Owacho e kaunti ma Baringo chano yuko ringre 42 mapoko yang koda nyuola maggi kuom thuolo mar higni 2 mokadho e kar kano ringruok ma Baringo Referral Hospital. Ringre go moting'o 33 mag nyithindo matindo osebede kar kano ringruok no makoro kelo dhungruok mag ringre kar kano ringruok manochuno kar thieth no mondo many thuolo kuom doho. Apisa mochung'ne kar thieth no Laktar Garishon Abakalwa oyango ni ringre nyithindo 33 gin mago manowito ngimagi kaluwore kod midhiero mane giyudo tok nyuol gi kama moko gin manokel e kar kano ringruok kod apisas mag obila. These are bodies that have been here for as long as 2 years. So if you talk about 2 years and 33 bodies, maybe that is about 2 years is 48 months. Is it 24 months? So it means maybe somebody just forgot or rather decided not to go away because of poverty or because of other things. They don't have ability to go and give them a decent burial. What they are saying is they are seeking the consent of the relevant authorities to allow them to dispose of those bodies. It is not like a one-off thing. So let that be very clear. Yes, but the plans are in place with a small budget that has now been supported. We are going to dispose that very safely, and then our machines shall be able to run very well.